Machiegni kendo nyakwar mga juang chendo en rameny piny wadhi mbele gi weche manyatere nya county ma Homa Bay kama Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga kod duol mochung'ne pok mag omenda mag piny owacho mondo mi ode wang counties ma pod nitiere kod pek e lony mar kedo gi landruok kute mag Ayaki e kinde ma itimo pok mag omenda mag counties. Wanga wacho ni counties mantiere kod pek e lony kedo gi landruok kute mag Ayaki nyato counties ma oluoro nam lolwe moting'o Homa Bay, Kisumu, Migori gi Siaya pontiere kod ting' maduong' e kedo gi tuono miyo pok mag omenda ma imiyogi e sekta mar thieth onego bed ni omedi mondo mi okonygi e kedo gi kute mag Ayaki. Okone riwruoge ma ok mag piny owacho ma osebedo ka chiwo sir ne counties e kedo gi landruok kute mag Ayaki sani dok piny kendo manyalo miyo lweny mar kedo gi kute mag Ayaki counties go gore piny. The revenue sharing formula that we have does not take into account the fact that some counties have a disproportionately heavy burden of disease of HIV. You have people who are on treatment from the beginning to the end. And the revenue sharing formula by the Commission on Revenue Allocation does not take this into account. And we as the Lake Region Economic Bloc presented to the Commission on Revenue Allocation when they're doing the new formula, they should allocate more resources to counties that are dealing with the HIV and AIDS pandemic. The race is against time, but we will be catching up with time so that by 2030, we will have reached the end of AIDS. We have heard of the triple threat. Our young girls are still under threat of new infections, GBV, and teenage pregnancy. We are just going back